Simfros Okinda. Kawachako ni kaka yo mar yudo duoko mar midhiero mag sir ne pinje Afrika motenore kod yedhe magayo tuoche matama. Jotelo kod joked ne ratich oganda mawuok e pinje mag Afrika obedo kod romo kendo lalore mar yudo duoko mag midhiero mar onge sir moromo kaluwore kod okang' ma piny Amerka nokawo mar ng'wano sir mage oko mar WHO. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nyoni e romono e piny Zambia kendo losonwa ripot makama. Romo makama biro apoya kaluwore kod okang' mokaw kod jatend piny Amerka John Donald Trump moko ni Amerka ong'wel kod sir mage e duol mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO. Okang' moweyo ka pinje mag Afrika ni kod kibaje ma nyomiyo jotelo jokende ratich oganda to kod jodito mawuok e pinje mag Afrika obedo kod romo e boma maduong' ma Lusaka, Zambia mar manyo yore mabiro siro sekta mar thieth ahinya kapok midhiero mar onge mar sir okelo lal maduong' e Afrika. So we've gathered here as Africans to try and look for solutions that can really rescue our health system. As everyone is aware, there have been withdrawal of funds from various donors, including the United States government, and that has negatively affected the healthcare systems, especially the health services delivery. E pinje mag Afrika koro ijiwo mondo teng yuto maiye margi mondo sir godo sekta mar thieth kendo jiwa put mochung' ne loso yedhe e Afrika mondo med yaro chiro margi kaka yor tego Afrika mondo chung' kien ma onge geno mag kony. Now as Africa, we have to rely on ourselves, and the solutions, they lie within ourselves. Well, we have to look at investing locally. We have to be innovative. We look at how our local resources can help in financing, in supporting our healthcare services. Ni funzo kwetu kwamba katika vipaumbele vyetu lazima swala la afya tuliweke mbele, tena especially afya kwa vijana wanaobalehe. Kwa hiyo hili ni funzo na tunatakiwa tulichukulia hatua kama nchi za Kiafrika tuweke priorities kwenye masuala ya afya. Romo manyoyo jotelo mawuok e pinje mag Afrika kaka Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Zambia, DRC e kin mamoko. Jokanyo nyiso luoro ni oganda nyalo wito ngimagi mathoth. Nono duoko makare ok oyudore ni mar thoth mar ji e Afrika odak kaluwore kod sir mag yedhe magayo teko kute mag ayaki e tuo mar aonda makoch mar TB e kin mamoko. Ikiwa tutapata misaada hii ama dawa hizi ni dawa za kupunguza makali ya HIV, vile vile tu hii vaccine ama chanjo ya TB, nitakubaliana na wewe kuwa huenda kukakuwa na vifo vingi mbeleni ama in future. Lakini kabla ya vifo, kwa mtazamo wangu mimi naona ya kwamba kutakuwa na yale maambukizi mapya tena mengi sana, haswa kwa vijana. Kwa hivyo kutakuwa na maambukizi mengi ya virusi vya HIV, vile vile TB, ugonjwa wa kifua kikuu. Romono bende jiwo pinje mag Afrika mondo yud yore mag dongo chumi kaluwore ni thoth mar oganda manyotie riwruoge moko mag piny owacho mag Amerka kaka USAID koro dong kod lwetgi nono kafwayo ma onge tije. So I'm calling out the government of Africa to take this as a wake-up call and to engage more on domestic resource mobilization to ensure that those people who are out of their jobs can still maintain their jobs because the works that they were doing had a positive impact on the health of Africans. Walter Nyambaga, Ramogi TV.